konwa kanyo nikech ywak mar ochwale ne ng'an en kaka jal magero sirkal test. Erokamano mokwongo wawacho ni Kalonzo ni kare kendo weche ma Kalonzo wacho go gin adiera. Seche mwang'iyo gi ok odwa ng'iye ni oja siasa ma wuoyo. Nitiere gima wacho wang'iyo substance ma Kalonzo wacho. To kineno ako wuoyo nitie wang' mosiemo mabe en achiel nero no siemo ker. Ng'eni jok madhi e kot gi nitiere jok michwalo. Mok ni odhi adhi en wuon ni koro en japiny odwa dhi e kot. Madhi mana ketho. Seche moko kineno ko IBC ok ti kata mana the selection committee ni ok ti, nitiere ng'at manigi dwaro mondo programs mag IBC othir. Iwinjo. Koro mane ma Kalonzo wacho ni wea ne uru mondo panel ni otitije. Ok onya bedo ni wadhi odo kinyi piny maru. Wan gi kes Milimani kae nasawacho. To gi wan gi kes Kiambu. To IBC owuon kaka secretariat be odhi gidhi Supreme Court manyo gimiluongo ni advisory opinion. Magi penjore niya weche ariyo magi penjore ok odawacho matut nikech gino poni e doho. Wana mana lieko wiye niya. Gipenjo niya ka deadline osekalo. Ere kaka inyalo chor deadline? To ng'ama nyalo choro deadline? To gipenjo niya wanyalo timo delimitation kaka wan secretariat maonge commissioners. Be chik oyienwa? Mago penjo ma ok wanyal wacho ka. Mago penjo ma Supreme Court ema wacho because wabo ketho rule mar sub judice ko wacho ma. Koro gima Kalonzo wacho en gima dieria kes wanyalo goyo siasa but nitiere kuonde moko ni ubeni go siasa. For instance, wawunde kata mani koro wachako go siasa mag EACC. Ni koro wamulo duol matayo weche makedo gi mibadhi. Inyalo kwal left, right and center in this country makata governance ok nyal timore. The same thing matimore kujojo. Koro ok onego wago siasa ahinya e wechego. Wawe jogo titichgi mondo wanane kaka wanyalo konyo jokenya. Erokamano ahinya. Kevin Osedo gigo ma Kalonzo wacho kar kanyo. Ing'eni kang'iye kisiasa to Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is a conflicted party. Gima wawacho ni nikech king'iyo part of the concerns manitiere selection panel to kaka iloso iwacho ni kata mana kisa